manyawadwa Millicent Adhiambo bende koro chung' mondo koro mi mathoth. Erokamano ahinya George Juma, awinjo ka igolo twak makare e kaunti ma Migori kanyo. Wan bende achiel kachiel kwawuok e kaunti ma Kisumu, wan Nyang'oma Vocational Training kuma nyasi mar dhialo nyathi ma nyako odiochieng' ma kawuono, ma bende piny mangima dhialo nyithindo manyiri dhi nyime ka wan kod jogo ma bende ochopo kaendi ma ang' ne leno ni tang'o miyo gibago nyasi ni kawuono. Thor wachgi ma kawuono ma bende wacho ni leadership and well-being is our right. Mano nyiso ni tero kod dak makare en ratich nyathi ma nyako. Ang'o ma giwache to gin chenro mage ma giketo mbele ma gidwa ni omi nyathi ma odiochieng' ma kawuono ka idhiale. Machiegni mondo mi wawinj twak achiel kachiel kowuok kuom jodak kachiel kod jogo ma bende ochopo e nyasi ma kawuono. Ang' nachak kodi pile pile tek mondo mi yud nyathi ng'ama dichuo ka bende nitiere kata en achiel kuom ng'ato manie chenro ma dhialo nyithindo manyiri kata gino masiro nyathi ma nyako mondo dhi mbele. Inyalo wacho ang'o mi ubago chenro kawuono e kar tiegruok ma Nyang'oma kaendi, to un gi chenro mage mudwa twak e gik mage ma bende uketo mbele mudwa ni ji ong'e mafsir nyathi ma nyako to ngima nyalo bedo makare kata ngima nyathi ma nyako nyalo bedo makare weche mag telo kod gigo mopogore. Chagi nyingi iluonga ni Evans Juma. Odiochieng' ma kawuono ni odiochieng' makende ma wamiyo ne ratiro mag nyithindo. Waseyudo ni chien kacha chande ni waneno ka nyithindo manyiri yudo pek sandore mag somo, kendo ndalo machon nong'eyore ni ka nyathi ma nyako en mana jikon, kendo yudo ka nyithindo manyiri ni tamo ni ok dhi sikul, kendo joma chuo mi ka weche mag somo kaachiel gi weche mag telo. But kinde ma koro piny nyaka chiew, kendo nyaka wang'e ni nyithindo manyiri kaachiel gi joma min nigi ratiro maromre gi joma chuo, kendo gin gi ratiro e katiba kacha. Koro wawuok odiochieng' ma kawuono ni mondo wadhial odiochieng' mar nyathi ma nyako, kendo wadwa jiwo nyithindo manyiri wanyisgi ni gin gi ratiro kendo gin gi nyalo, nikech nyathi ma nyako komi teko kaachiel kod nyalo moromo to piny duto mor ka nyathi ma nyako somo. Erokamano ahinya. Machiegni inyalo wacho odiochieng' ma kawuono imbe nyathi ma nyako bidhialori. Erokamano. Mokwongo wacho ni an iluonga ni Caroline Othim kawuok e migawo mar Pambazuko la wanawake Magharibi. Ei migawo no wang'iyo ratiro mar nyithindo manyiri. Omiyo odiochieng' ma kawuono ne wawacho ni nyaka wachop e pap mar Nyang'oma kae mondo mi wadhial odiochieng' nyathi ma nyako. Kwaduog wang'iyo kinde duto wang'eyo ni nyathi ma nyako en ng'ama ng'awo. To ng'ama ng'awo dwaro ng'ama jiwe, dwaro ng'ama miye oteku manyalo miyo odhi mbele. Omiyo kaka migawo wachopo ka odiochieng' ma kawuono mondo wang'is nyithindo manyiri ni wan e tokgi, wan kuma ginyalo chung'e mondo mi ratichgi gibed yudo e kinde duto. Kendo watemo jiwo jogo duto mane alwora kae, jogo duto mawinjowa ni nyathi ma nyako en gima ogen ahinya. Kipuonjo nyathi ma nyako, kirito nyathi ma nyako, tipuonjo oganda te. Erokamano. Machiegni akeni ang' ni yie na wachi ni jaber machon. Kata kamano pod iber nyaka sani. Bidhialoro odiochieng' ma kawuono to ichopo kae mar dhialo wach nyathi ma nyako. An ema dhialora mokalo alama. Iluonga ni Elena Adhiambo Ngere. Awuok Oketha Gender Rights Counseling and Child Care Ahero anda Pambazuko wanawake. Gima mora en niya, kanyako somo gima ber ahinya, nyaka luor nyakindu. Ang'o momiyo awero wendni? Ama beneficiary mar somo mar nyako. Dong neno kaka lich. An nyako. Kendo an nyako ma ok yot ahinya. Koro mi ang'eyo ni odiochieng' ma kawuono wagombo ni mondo wanyis jopiny lich kata duong' mar ng'ama mama. Nikech ka ng'ama mama onge to piny bende onge. Ng'eni mama manyuolo nyathi, mama mating'o nyathi e iye, nyako bende. Koro wadwa ni sama mama oting'o nyathi ni onyuol, bedu yo nyako. Kako nyako to dia malich mana ka nyawa wacho nyathi nyako ng'awo. Ei ng'awo mar nyathi ma nyako ni mondo miye go kwa to yingre mondo kikoputhi. To kata kopuno kawuor ndi polo iwe kendo imbe piny. Nyathi nyalo chwanyore e yo ka ma yedonge kik wajwang'e pango gi ton nyathi ka yodongo timiyo jadumuti. Nyathi ma nyako dongo still there is life after pregnancy. Onyalo pod dhi mbele nyathine ni ma waritne mochako tim gima lich moloyo ng'ama chielo. Koro an awacho ni odiochieng' ma kawuono ni wadwa nyiso jopiny ni girit nyithindo manyiri bed nosenyuol. Ali iluongo ni ang'o? Ali pregnancy omake moyudo nyathi ma koro en nyathi man gi nyathine. Warite nyathine no kaka warite mondo wamiye chance odhi mbele.
to Kenya biro lokore. Erokamano ahinya machiegni. Kara kanita luongni jaber madiere mana kwatieko kodi mapiyo nyalo medango. Erokamano, an Mary Gorita Chieng. I oketha gender rights and child care. Amor godiochieng' ma kawuono ka wadhi e odiochieng' mar nyathi manyako. Nyathi manyako chon, nyathi manyako niweyo ni en oluoko sende, en odhi kulo, en omoto, otimo ang'o, nyathi mawuoyi mora mora matimo. Koro wamor godiochieng' ma kawuono nikech nyathi manyako sani nigi right ne. Kendo watemo puonjo nyithindo mondo nyathi ka nyathi ong'e ni en gi right kaka nyathi manyako. En gi right mar wuoye gimoro amora. Ok ken nyathi manyako ni en obet kanyo en ok owuo. En gimoro amora en iume kanyo nikech en nyathi manyako. Koro wamor odiochieng' ma kawuono nikech watimo puonj ne nyithindo manyiri. Kendo sani nyathi manyako ong'e right ne. Nyathi manyako ong'e what to say. Nyathi manyako ong'e what to do. Nyathi manyako ong'e yo monego bed noluwo. Erokamano. Erokamano ahinya ne jogo modong' ang' dwaro kendo sabiro gi thuolo ni ang' nuyiena mondo adhi nyaka e kaunti ma Mombasa kuma nyawadwa Joja ok ogo e tach kod twak madwa ket mod mae kata mogo mabende moting'o kod weche mabende wabiro kele seche mochopo mag migago kod weche mag ang'ich welo ka gikacha kod oimore. Ka kamano Joja ok owiso winjo twak mowuok Kisumu ka giwacho ni gidwa ni ojiw nyathi manyako, sir nyathi manyako yo moro amora ka giwacho ni kopuonj nyathi manyako to puonj piny ngima kendo alwora nyabedo maber.